kendo mondo mi warangane chike gi kama gintiere kaka medo los gi mondo mi oganda bende oyud konyruok e kinde ma iwacho ne okelo midhiero ne oganda mamoko kod anyuola mamoko. John Paul, ka ntiere iri, ntiere policies mopogore opogore moseket, ntiere guidelines mamoko bende tayo nyaka wechewa mag fwambo, mano ka ogol kata koda Media Council of Kenya, ka gintiere kod Media Handbook for Reporting on Artificial Intelligence, kama gintiere kaka ginyati kod gini yo makare. Policies machalo kamagi, nikech wacho ni ka midhiero kata threats gi thoth e kind oganda, kata jogo ma consume gik ma ogolo kar kae kadhi kocha, ng'ato nyalo ng'eyo ni ber mane mantiere ka, rach mane mantie. Iparo ni osego okenge moromo e pacho kae, ahinya kaka onego bed ni ikedo kod midhiero machal kamagi, ahinya mikelo kod artificial intelligence gi kata AI kindo. Yes, okang' osekaw moromo, lakini pod wanyaka wamed okang' moko. Dwe mokalo serikal ne okelo andiko moro miluongo ni AI strategy, National AI strategy. Jo ministry mar ICT ne olonche, to AI strategy ni kisome maber tiyudo ka oting'o weche adek. Weche adek gi mokwongo en infrastructure, mang'iyo ni mondo mi wan kaka jo Kenya kata jo Africa mondo waikre ni tiyo makare gi AI, nyaka wabed gi infrastructure. Mano koro infrastructure koro kaka mar data centers, nikech kanyo ma nyaka bed ni information ikete. Kaito mar ariyo, andikono wacho wach mar data. Koro AI, mondo mi AI otimre maber, nyaka data bede. Data tiende ni records nyaka wakan. To records seche mwakano gi, to eka koro wanyalo somo trends mag records gi, mondo mi omiwa kaka wanyalo tiyo gi AI. Kaito mar adek to en wach mar research and development. Ni koro mondo mi AI ni wati kode makare, nyaka mi wamiye thuolo ma koro wanyalo timo go research, kendo wanyalo timo research and innovation gi AI. Koro mano strategy ma serikal oseketo piny sani mondo mi waikre kaka jo Kenya itiyo makare gi wach mar AI. Koro data center, records, data ni mar information mondo mi okonywa gi AI, kod mar adek en research, development and innovation. Koro mago weche adek ma serikal oseketo piny mondo mi waikre kaka jo Kenya kata jo Africa itiyo makare gi AI. Mar ariyo en data protection. Iga mar 2019 serikal nokelo chik mar Data Protection Act, bo ochako office mar Office of the Data Protection Commissioner. Koro yudo ka Data Protection Commissioner omiyo ji koro nyalo bedo gi privacy, nikech AI ni kaka iseneno kaka itiyo kode marach. Seche mitiyo kode marach tiyudo ka privacy mar ji kethre. Kaka nyoro negiketo jatelo ma piny mar Tanganyika e sanduku kaka iketo, mano AI mano kete. Koro yudo ka mano o violate rights mag jatelo no. Kendo ng'ata bende seche ma AI oket kata ni nyocha ineno kata ka irango mbui, ineno koket karo kinde mane wach pop iluwo, tiyudo ka oket koro president ma America okete kaka pop. Mano AI. To koro mondo mi AI ni ti kode maber, nyaka obed gi data privacy kata data protection. Koro mago gik ma oseket piny gi serikal mondo mi wach mar AI ni kik ti kode marach, kaka wanyalo tiyo kode marach no. To bende kirango e piny ka AI en gima ber, nikech e piny ka kinde mane World War I and World War II otimre. World War II kano timre, nitie gimoro ni nuclear. To nuclear ni en gima ber, nikech omiyo piny mangima bedo gi energy power dong. Koro en gima ber nikech o generate power, lakini koti kode marach to nego ji kaka no nego ji Hiroshima cha. Koro kaka AI bende chal. AI en gima ber, lakini koti kode maber
to wayudo ngima maber kendo benefit mang'eny. Lakini seche moti gode marach tiyudo ka koro weche kethre kaka ineno ka weche nodwa kethre higa mokalo kinde mane demonstration timre. To kendo sani bende kirango Tanganyika bende iyudo ka AI dwa donji to dwa ketho gik mang'eny. Koro AI ni en gima ber, lakini serikal oseketo guidelines manyalo miyo wati kode maber kendo wayud berne. Erokamano ahinya John, tiyo kode makare